Machiegni nyakorom ga juang' chenro en rameny piny wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Duol mochung' ne rango tije obila e pacho ka IPOA ochiwo ler ni pok gipuodho jalup ogaye mar obila Eliud Lagat mar dok e tich. Makotenre gi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi. Ler ma kama IPOA ochiwo e kinde ma ripode oselieko ni dibed ni Lagat osewe thuolo e nonro ma kamano. Jafwambo marwa Effie Nyakedi chakonwa chenro mar Meny Piny gi ripodno e yo machal kod ma. Juma achiel kod ndalo moko to kowo kar yueyo mare mogik rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Weche nochako wachore e mbui e wi chal mar dok e tich mar jalup ogai mar obila Eliud Lagat, ma bende manochiwo lipot ne apisas mag okwach kich ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Weche maliekore e mbui wacho ni duol marango tije obila pachoka IPOA osepuodho nying Lagat kendo miye thuolo mar dok e tich. Kata kamano, kokadho e mbui margi, jakom mar duol mar IPOA Ahmed Isaac Hassan ochikore mabor gi weche ma kamano kowacho ni ok en adier ni jalup ogai mar obila Eliud Lagat osepuodh nyinge e wi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Hassan omedo ni nonro margi pod dhi nyime kendo po nono ni Lagat oyud gi ketho moro amora, gibiro timo kare ma neno ni chik okaw kore. Ojwang notho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi tok meko mare dalagi e kaunti ma Homa Bay. Langat must go. Langat must go. Nek mare bende nomedo chwalo ich wang' mar oganda pacho ka kendo ng'anyo nobagi ma sundo piny owacho kod obila chiwo ler e wi tho mare. Nyaka sani, achije moko auchiel osedonjnegi gi ketho ma nego Ojwang. Achijego oting'o CS ma Central Samson Kiprotich Talam, Obila James Mukwana, Peter Kimani, John Ngige Gitau, gin Amitou Abwao kod Brian Mwaniki Njue. E kinde ik mare, familia mare nojiwo mondo mi ratiro yudre ne rawerano. Wirani ok en kare kaka nowito ngimane. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni mane en jatend